Ini yaro tira vida. Oke ugore nyamoi. Dia lugo no lolo bonda wuoro pinyu majaru. Woru matara kaka wuoro pinyu majaru. Ne ng'ato poduo binyiri gi oloyo. Madongo gi oloyo. Maleri gi oloyo. Tiyo mako ng'ato kendo ng'ato bedine rawo. Bila ke ng'ato wugo kendo ng'ato bedine ralwar. Kendo nyiri ring ng'ani. Wowe pinyu majaru. To woru matara kenda wuoro pinyu majaru. Ne ng'ato ti alanda buto long no nyiewo. Sude no nyiewo. Kodene no nyiewo. Iriembo ng'ato e tich. To ng'ato duogi e dala. To kara ng'ato jachanga. Kendo peso tamo ng'ato buto long no singo. Kode no singo. Sade pep no singo. Osingo buto chweyo kendo ng'ato duogo wuotho du. Wowe pinyu majaru. Obondi komoni kaka wuoro pinyu majaru. Ndeye kathumbo rado ka ng'ato buto bondi yombu jogo. To kinyi kidoko ka ng'ato kendo jogo yombu danga. Jobudho yang janga. Obondi ni karakia thup. Wowe pinyu majaru. Kredu kurwaru kadiwa kira waro kunda mbajamur. Owati gadenyi nyara waro kodulori nyarugangi. Anindo nyarugangi. Buwada nyarugangi. Ukia nyarugangi. Ougo nyarugangi. Kujera nyarugangi. Kodakothi nyarugangi. Omino gotu wonogangi. Ugonyango wonogangi. Kungonga lendo wonogangi. Wowe ora majamur. Oke juwacho nano bondo kerero. Iraringo. So yema penjo wodingia. Oke chimiringo nitangono. Miduaro ora wodumu. Oke juwacho nano bondi dieli dimomi aringo. Onyango mwadu wa Chris mare oto. Dala kagombe kogombe karapuli baro manalo. Iduaro ng'ato majaweri yema mondo weri ni jomur. Kanyoro butu wa ochok. Obondi kobondi nyoyo ng'ato nyiso wan gang. Waombo ganga kogada wayo majago luchunyu thum. Mondo gonwa e thum. Kanyo musu wa odak. Obondi kobondi kendo ng'ato nyiso wan gang. Waombo kinyo kasade ao dude ng'ato majayuak. Odhiyo yuak ni jomur. Kanyo musu wa odak. To jango kapo meta chicho wadu wakachu. To nyiso wa jomur. Kathumo die chieng to kidwaro ng'ato majawer. Obondi diere jajawer yema mondo weri ni jomur. Nyoro muchu wa oyie bua pamo pep wuoda buk. Obondo miya mondo